Obila e boma ma Kakamega timo nonro bang' ringre jago moro yudre katow e bungu e gweng' Mashikambi ka bende fuonde moko mag dende oyud ka onge. Kaluwore kod jodak mag gweng'no kotelnegi Ruben Otiende ma bende en apisa mar nyumba kumi, ringreno nofweny kod jodak moro kata jadak moro manowinjo tik mapek bang'e onyiso jowetege. Jodak wacho ni jagono dibed achiel kuom jodak e gweng'no. Mano wachore ni nolal jumbe ariyo moko mokadho. Ringre noter e kar kano ringre mar thieth e kaunti ma Kakamega ka irito bero mondo mi ong'e tie nek jagono. Huyo ambaye amekufa pale, kuna gunia iko kando yake na mwili wake upande ya juu kuna hana nguo. Kwa hivyo tunangoja DCIA polisi wakuje washughulikie ndio tujue ni nani. Kuna wenyeji hapa wanasema kuna mtu ambaye ni mzee alikuwa anaishi karibu hapa kwa siku kadhaa 4 hivi hajaonekana. Mwili umefura, kichwa haina ngozi yoyote, mahali penye hako pia mwili unaharibika. Kuna gunia iko hapo, hatujui hiyo gunia ni ya nini. Na hii imekuwa vitu inafanyika katika nchi yetu hii, hata tunashangaa ni nini mbaya. Huwa tunasikilia tu kwa maredio, ma TV, lakini sasa leo nimeona na nikajua kweli hii vitu inafanyika. Hata inatustua sababu ukipata mtu amepotea, amekufa na hana kichwa imetoka ngozi, ambapo huyo mtu unajua hawezi julikana hata ni nani.